Nyakwara mgajuang kamora mora mintiere oseromo kanyo sa adek mar otieno kamora mora mintiere nyakwara mgajuang ageno mara nini bedo kod otieno makare kata mono odiochieng' makare bende kawuono en chieng' tarik 11 dwe mar 11 higa mar 2023 waikoni mathoth koriwo lal mar sitima e kor gwenge mopogore opogore keni gweng' ma intiere bende sitima nitiere koso olala bende mamoko ma bende waiko weche magwa manyien nyakwara mgajuang otenre kod kodhil nino ma bende pod chwe kor gwenge mopogore opogore pachoka ka bende pod okelo kethruok mag mwandu mopogore opogore kok manya kwara mgajuang magi weche ma wamiyo pek. I think if there's any recruitment exercise in this country that has lost credibility is recruitment to the defense forces. And most of those fresh recruits were actually sent back home on flimsy reasons. Jod bura koro dwaro mondo lok chenro mar kao jolwenye pachoka kagiwacho ni chind mibadhi okwako chenro masani. Membership chakacha kasana ithindo masijibu ilipere moro kama membership marodiyo. Siasa mag ODM kod UDA no chacho e alwora ma Nyanza ka jatend duond bura mar ODM oyango chako chenro mar ndiko jokanyo mag duond burano. Lipot koro yango ni landruok mar kute magayaki kowuok kuom miyo ne nyathi medore e pachoka. Nyakwara mgajuang bedo thuolo mar oronwa ote kukalela imagwa magote machuoka rede ka uchiele nono parni mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod Citizen Digital yudowa achiel kachiela mano Ramogi TV. Nyinga Sharon Ongao jal malokonwa wach nyinge Wilson Ochuka. Nyakwara mgajuanga kwa chako wachako gi weche mabende timore kor gwenge mopogore opogore pachoka ka bende Kenya Power mano kambi makeyo teko stima e kor gwenge mopogore opogore bende aneno ka koro buke mano kaluwore kod lala mano mar teko sitima e kor gwenge mopogore opogore keni gweng ma intiere bende intiere gi teko mar sitima koso sitimo lala nyisa ni gweng ma intiere chalo nane ka bende oboke ma bende Kenya Power koro oro en ni intiere lala mano mar teko sitima e kor gwenge mopogore opogore pachoka ka bende gitemo kar nyalo margi mano mar neno ni giloso achiedh nade makamano. Kopogore gi mano oganda auchiel e kaunti ma Kajiado kod Makueni oresi toko ula mapek ywayo nyamburko ma bende ne giidho e Kimana Ward kaunti ma Kajiado oganda ng'wen oresi tok nyamburko ma giidho e pi no ywayo e alwora mano ma oilo ile e kinde ma oganda moko ariyo oresi tok nyamburko margi no ywergi oula e aora Mwatoni kaka Andrew Ndego leronwa oganda e kaunti ma Garissa gi Isiolo kwa serikal mondo konygi tok koth darogi miechegi kendo ketho mwandu magi mathoth wanjanna. Ute sienyore kuonde mag ohala bende pio ketho jodak bende ruo piny e koyo kendo moko goyo tache pi. Mae kaka lwasi chale gwenge mag Windsor Estate, Garissa Town. Koth mapek manenore gwengegi ochuno johala loro kuondegi mag ohala ka jodak bende ringo dhi manyo jote kuonde mamoko. Kuna biashara hapa ndani mali unaona maji imejaa hivi. Tuko hapa ni garage na tuko na duka ya marangi hapo na maji imeingia ya kwamba hatuwezi fanya chochote. Kutoka juzi tumeathirika vibaya sana na kuna usaidizi tumepata tangu hii maji ingie kwetu. Hata 2018 ilikuwa the same hivi tu. Sasa tunaomba pia tusaidiwe kwa sababu maji imejaa, hatuna mali ya kulala. Watu wengine wameingiliwa na maji kwa manyumba, tuna watoto, hakuna mali naweza peleka watoto. Sasa sisi tuko kwa shida. Barabara imejaa maji kila mahali, nyumba
nyumba za biashara zimejaa maji. Mimi kama mama mboga hata sijakata sukuma. Watoto hata lunch leo wanjakula juu, sasa hiyo kazi itafanywa wapi? Moingo ganda lo fario sedare miechegi boma magarisa ekinde malipot mogol geri uruok mar msalaba makwar yango ni moingo ganda lo prario osedare miechegi gwenge mag North Eastern. Kagarisa, Wajia gi Mandera gin moko kuom counties makalo midhiero makama. Jodak go seyo chal mag koso yore mabeyo mag kalo pita kaka yorno manyayo achiedh nade ma ikelo gi pi e gwenge go. Sasa kwangu hakuna kitu nimepata hata. Mimi nakaa wiki moja nje kulala kwa watu. Hakuna kitu mimi nimepata hapa. Mbuzi, alikuwa na mbuzi hapa. Watoto ya mbuzi amepotelea hapa. Na hatujui sasa kama tuko na serikali, kama kuna serikali, hebu akuja watuangalie sisi maslahi ya watoto wetu. Hata mahali pa kukulia ni shida. Kama tumenyeshewa usiku na ndio tukaacha mzigo hapo, chakula hapo, mpaka makaa, saa hii sisi tuko kabisa mahali mbaya kabisa. Hebu angalia ile show ile imejaa. Zile vinyesi ambazo ziko pale zote. Ndio hii sasa ambazo sisi tunakanyanga hapa. Hiyo ngine. Ni vinyesi za watu ambazo hata ngine tena ndio ile. Sasa najua kabisa watu watakonjeka hapa. Komachielo, ei kaunti ma Makueni, oganda mokario bende oresi tok nyamburko margi ne oywer gi pi. Ka kaunti ma Kajiado, oganda mokang'wen oresi tok nyamburko margi ne oula oyweyo ei Kimana Ward. Ka ei kaunti ma Kitui, chenro mar manyo ringre jaduong' moro ma jahigni 70 mane oula otero pod jodhi nyime. Andrew Ondego, Ramogi TV. Nyakwaro mgajonko pogre gi mano jokanyo mag kamiti mar od bura mochung' ne loso budget ogolo ng'ur margi e wi chenro mar ndiko ji e lwenya ka giwacho ni chenro no opong' kod mibadhi. Jod bura koro dwaro mar mondo mi otim lokruok ne chenro mar ndiko ji e lweny kaka yo mar miyo rowere mawuok e anyuola mochando thuolo mar donjo e lwenya. Kaka jafombo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jod bura dwaro mondo migao mar lweny bende obed kagoyo chapa kwan mag ji magi mabende gichano kao e sub counties duto mapacho kae. Tulifika uwanja wakasema Exxon West wakiwa wamefikisha 35 and above. Na sasa hiyo inaonyesha sisi wote hatutapata kazi. So inatufunja moyo sana. Bang oganda jo Kenya golo ng'ur margi e wi chenro mande ko jolwenye kinde mokalo, jokanyo mag komiti mar od bura mochung' ne loso budget oriwore kodgi kendo seyo chenro no. That is a very sensitive issue. Kagiloso e kinde ma jakom komiti mar od bura mochung' ne lweny Nelson Koech ne oyworo e nyim komitino, jo od bura go owacho ni chenro mande ko jolwenye pacho kae osebedo kopong' kod mibadhi kendo kinde osechopo mar timo lokruok ne chenro no. Recently we did recruitment. And most of those fresh recruits were actually sent back home on flimsy reasons, like the testicles were not balancing or they're not the same. You know, what nonsense is that? And some of those recruits were actually recruited at the various recruitment centers across the constituency. Kenyans all over the country are actually crying out, saying that more likely, unless something is done, the children of the poor will never be soldiers. They will never join KDF in this country. And I think it's your committee to take care of this on behalf of Parliament, because we represent the people. Or you come there, and then that's when you're told you don't have an ID, or we didn't have what. It's all form of corruption. And also just pretending that we have employed so many people across the country. Jo od bura dwaro mondo migao mar lweny obed kagoyo chapa kwan mag jolweny magichano kawe sub counties duto mapacho kae kaka yo mar keto ler kod adiera e chenro no. Let us know in each sub county in Kenya how many people are you going to recruit in annually on every recruitment exercise. Because here, the suspicion that is there is in a sub-county you realize you give 3, another sub-county give 10, another sub-county give 1. Maybe we might have to devise another way of recruiting so that we stop
just making people travel all the way from Nairobi all the way to their constituencies or counties to be recruited, and you're taking 4 or 5 people from each constituency. Just go to high schools. Every year, najua kwamba kuna hii constituency tulichukua kwa shule fulani. Ile mwaka ujao ni ile shule nyingine. We stop this kind of lying that we are recruiting. Bende gidwaro mondo bad migao mar lwenyo bed kalando thuolo mantiere e migao no, kendo miyo jopiny man kod dwaro mar riwore kod lweny thuolo mar chwalo kwayo margi kar tero ji duto e pap, miyogi orako motegno, bang'e to ikawo jomatin kende. Kaluwore kodgi, oganda jo Kenya osewito geno mane gin godo e chenro mandiko ji e lweny, kaluwore kod mibadhi motimo newa e chenro no. Is there a way that can be devised in this country the same way you do NIS? I think people apply and you shortlist and things like that. Or you can tell us, because that whole thing about the testicles is just a form of corruption. If there's any recruitment exercise in this country that has lost credibility, is recruitment to the defense forces. Totally, Kenyans do not believe at all in that recruitment process. Maybe next time we'll call them on specific recruitment. They can share with you the matrix of recruitment so that you also understand what happened. But of course, we'll also advise them that, can you do this thing differently this time or that time? Komiti mar Koech osingo maneno nitiere ler e chenro mandiko ji e lweny e kinde mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto ojiwo piny mar Saudi Arabia mar bero winjruok e kinde kod pinje mag Afrika. Ruto manoriwre kod jotend pinje mamoko mag Afrika e piny mar Saudi Arabia owacho ni piny Saudia ni kod thuolo malach mar jiwo ochumi mar pinje Afrika kamoting'o e konyo tego luwo chike mageng'o lilo aluora. Africa today contributes only 3% of the world's trade. Being small means there is great room for improvement. And therefore, between Saudi Arabia and Africa, we can unlock huge potential of trade. Kopogre gi mano, hami weche motenre kod somo. Ndalo machuok bang' jopuonjre mag mbalariany golo ywak margi ewi leo mar omenda mag siro sombgi. Piny owacho koro wacho ni osechwalo omenda makamago ne jopuonjre duto. Ka oloso e kinde romo mare kod jokombe mag kamiti mopogore mag od bura ewi budget mabalang'. Jakom mar kamiti od bura mano mar loso budget Ndini Nyoro olando ni sirkal oseoro ne jopuonjre duto mag mbalariany omenda e accounts maggi mag bengi. Njoro bende nolero ni gisemiyo skunde mago mag sekondar ma adundo siling bilion 3.4 mar gero godo kilese manyien. Wawinjana. We have also allocated significant resources to junior secondary schools. One, in terms of infrastructure, where we have allocated 3 billion shillings, actually 3.4 billion, project that will be undertaken through NGCDF as the new model, because the president has given express instructions that the work of constructing classes, CDF has been seen largely to be very efficient, and therefore will be collaborating with the Ministry of Education to deliver the extra classrooms for JSS. We have also allocated monies for higher education, largely in terms of loans through HELP and also scholarships. And I want to assure all parents that we have resourced our education sector well. That is why actually this week we have seen also the monies that have delayed for university students who reported earlier in the year have been sent, and most of it already credited in their accounts. Nyakorom gajonko pogregi mano ami weche motenre kod siasa. Duond bura mar ODM Orlando Maria Wayanga chakruk mar chenro mar ndiko jokanyo mag duond burano. Jatend duond bura mar ODM Raila Odinga wacho ni bwo chenro ni nyathi mosechopo higni 18 hinyate gwenge makaluo. Ibiro dwar mondo ndikre kaka jachamano. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. To membership chaka sani ma ithindo mosechopo higni 18 kawo membership mar ODM. Mondo wacho ni uda ni babedo gi yiero ni chike moko nitero ka oda kuche. Adwa ni jo ODM thuro ko bedi 99.9% ODM.
E skul primar mamoro ei Central Nyakach, oganda no yoro karombgi mar konyo jaod bura machon ma Nyakach, Peter Odoyo, kowo minode. Kata kamano, siasa noduogo kawo kore e liendno seche mane ogai mar Azimio Raila Odinga omolo. Josiasa ariyo, machiel kuomgi, ichichgo ni ne odare ODM odonje UDA, nochako larore ka gipimo ratil margi e wi ng'ano mani machiegni kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Jochiw arita mag josiasago obukora kore giwegi gino mani orocho chenro mag ik kapok ne jaod bura ma Nyakach Aduma Owuor ochung' motegno kendo duoko chenro e wang'e. Rakruok makamano nomiyo ogai mar Azimio Raila Odinga osoko wenge josiasa ariyogo mondo were kod siasa mohiu gitine jopiny e lemo mpogore mane oyiergie. Ni candidates ni lareka nyere ka jowa nyoro nyere ka lokado in kidwa biro chung kaka MCA igama biro prayo ga biro cha pod kun moya tin be kanyo yere ni MCA ti kaka MCA mo yone tiji wewe tani bala ni mjumbe tin bende mo yere kaka mjumbe ti kaka mjumbe wewe tani bala governor uchaka wachini do kama yante na kudutie in kaka MP ken MP ka nje chione kuno somo fu kanya Nyakach kama lishahi adoma kika ga yiba chalo kama kadaron ti dwaro sabu biro sani konyura nyang tich. Raila oko ni nyaka koro gimed kedo ne piny Kenya kalore kod mibadhi madhi nyime ahinya to kotene kod nengo mauta mamedo mana idho piny maru pachoka. Out of 217 shillings which people are meant to pay per liter, 30 shillings goes into some people's pockets. The real price should be 187. They loaded with 30 shillings, and that was Museveni has refused to pay. Museveni has said, why should we be made to pay for the corruption of Kenyan officials? Jotelo manyanza mane yoro e ikno to kane loso e gimedo kwedo weche magoledhi mag jotelo milieko ni osedonje UDA ka gikwayo riwruok mar jokang'ato ne jotelo e bwo riwruok mar chama mar ODM mondo ODM omed chung' motegno. Sani aneno ka jouda moko nika to gin ka to giling thi gi kwe mane kako nego gi kwe poko nego beni kama koro wane ODM nigi njajore dwaro kom to yeni but demonstrate to us, especially now that you want to embark on a massive membership recruitment part. Ni ikelo jadi a chama, not on the basis of how many people mobilize LEL. And we must, as leaders, be honest and people of integrity. Not people who want cheap popularity. In maidwa mielo thum nindo kori mielo thum ng'ani mielo thum muda. Uda no ing'e wuongi. Emomiyo bed mos. Wariwore kanyakla nitiere ma gin yien motowo ginyal bede nguso. To baba nigi yiende mang'eny ibiro keto witado motegno. Chama man Nyakach ka en chama miluongo ni ODM. Magi biro e kindeni maduond bura mar UDA osebedo kasoyo tiende e gwenge mag Kaluo e gima nenore kaka temo mayo duond bura mar ODM mbi e gwengego. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County. Nyakoro mgajonko pogre gi manarawa ne wach mabene na nyisi motelo kaluwore kod lal mar teko sitima e kor gwenge mopogore pachoka kama kambi mar Kenya Power olando lal mar stima motimre pachoka mangima kendo gilero ni midusa mekgi dhi nyime kod neno ni lal makamano odwoki e pachoka mapiyo kaka nyalore. Kunde malal mar stima ne okele ng'ikruok gin kaka moriwo nyaka lap mar ndeke mano mar Jomo Kenyatta International Airport. Wanjere gi jofwambo magwa mopogore kor gwenge mapachoka mabende biro bedo kanyisowa chal mar lal mar teko mar sitima e kor gweng' mabende gintiere gi sani kokalo yor simbo ng'we yamo. Adwaro dhi nyaka county mano ma Kisii mondo atudre gi jafwambo marwa Crispin Otieno achiel kachiel kowuok e county mano ma Kisii. Chris kinyalo mana winja amosi ni misawa.
Chal mano mar lala mar teko mar sitima chal na de county ma Kisii. Misawa inya Sharon mana kaka iwacho county ni ma Kisii en achiel kuom county ma Turka ma nyaka sani onge sitima kaluwore kod stima lal mar stima mokwako gwenge mopogore opogore Turka. County ni ma Kisii stima nolal dakika 5 tok saa 2 kendo tok kanyo waneno ka jogo matimo ohala e seche mag otieno ne onge kaka ginyalo timo kendo waneno ka dukni mopogore opogore iloro kaluwore kod nok mar teko mar stima. Samo wuoyo kode ni antiere e chuny boma ma Kisii kendo onge gino madhi nyime ahinya motudore kod ohala mana moko kuom dukni man kod generator ema sani tiyo. Ng'eny jogo ma timo biashara gi e kinde di mag otieno chuno gi nyaka gilor ni mar ok ging'eyo ni stima ang' ni duog kata teko mar stima ang' ni duog e seche mage. Report machal kamano bende wayudo e county sub counties mopogore opogore ma county ni ma Kisii boma choge inyiso ni onge stima. Waseyudo kendo report South Mugirango kuonde machal kaka Bonchari kendo karod burano mano mabobasi kaachiel kod boma choge Borabu. Mago gin moko kuonde mwaseyudo report ni nyaka sani pok giyudo teko mar sitima nyaka ne olal kendo pod ok ging'eyo ni ang'o ma ang' ne timre. Mano nyiso ni jogo matimo ohala nyaka sani dhi bedo kod lal matamre gi nono kendo wach ma kiny ne wamed fuaro okinyi kwa tudore kendo kwa loso kod jogo ma gin weg ohala mopogore opogore e kaunti ni ma Kisii mondo giler ni lal mar stima odhiambo ma kawuono oketho negi ohala e yo machalo nade. Omiyo en pod wach ma wamedo fuato kiny nyang' ne wanyisu Sharon kaluwore kod lal ma nok mar stima okelo ne johala mopogore opogore ok e kaunti ni ma Kisii kende kata e kaunti mamoko ma Turka. Sharon. Erokamano ahinya Christine wawinji e yo makare kuom chuonwa ler motenre kod lal mar sitima kod gwenge mopogore opogore ka kaunti ma Kisii en achiel kuomgi. Kokamano iwinjo ka Nyakwar Mgajwang' ka bende Christine wacho ni stima nolal e kaunti ma Kisii kar saa 2 gi dakika 5 mano mar otieno ma kawuono. Kende gweng' ma intiere to nolal sadi to bende oseduogo ka bende neno ka bende milome mochiw gi Kenya Power wacho ni gitemo kar nyalo margi mano mar neno ni teko mar sitima oduogo. Midusa maggi nitiere kendo loso wach makamano. Ka bende mabende okeno kang' mokwongo Nyakwar Mgajwang' mabende koro stima lale thoth gwenge e pacho kae. Kopogore gi Nyakwar Mgajwang', jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwedo weche mane owachi kod jatend kweth mabalo kod piny owacho mano mar Afrika ma Milambo Julius Malema bang' kane okwedo jatend piny William Ruto. Gachagua kwayo jotelo mapacho ka mondo wuog oko kendo girew lwedo e chiwo luor ne jotelo duto mapacho ka. Kolero ni ok onego gidonjre e weche mag pinje maoko. Huyu amekuja ni mjuaji, amefika asubuhi. Saa 8 mambo ya Kenya anajua hata kuliko sisi. Sibuli msikia yeye. Na pale kwao nilikuwa hapo December. Rationing ya stima ni 7 hours. Na sisi hatuongei kwa sababu tunaheshimu hawa. Sasa yeye amefika hapa ni mjuaji. Mambo ya Kenya, rais, sijui nini. Sisi tungetaka kuomba viongozi kutoka nchi jirani. Mkitembea hapa Kenya, mkuje hapa pwani, muingie kwa bahari, mfanye sunbathing, muogelee kama mnataka, mkule samaki. Mkitoka hapo muende Masai Mara, muone wanyama, alafu muingie ndege mfanye nini? Mrudi kwenu. Mambo ya hapa mtuachie. Kwa sababu hata sisi tukija kwenu mambo yenu hatufanyi nini? Nyakwar Mgajwang' dakika 20 kod adek tok saa 3 mano mar okinyi kapok akawo yo matin aneno ka thoth bende oro ote kotenre kod lala mano mar sitima e kor gwenge mopogore opogore pacho ka. Vincent Kajomo iwacho ni chenro achiel kachiel kintiere Gemrai. Aneno kanyo Jakabuya iwacho no OIMORE donjo en mana ni stima olal kumintiere. Victor Charo iwacho ni stima olal e gwenge mag Siaya Ng'ia iwacho ni nitiere blackout. Ntiere nyathi Kich imbe docho ni Naivasha bende stima onge.
Bernard Nyagenya iwacho ni Sharon OIMORE aneno Ramogi TV eyo makare stima onge migorika erokamano ahinya kotenre kod wach motenre kod lal mar stima oboke kanyo bende oor kanyo gi kambi mano mar tudruok kata mana teko sitima pachoka ka bende giwacho ni midusa mag gitemo mar mondo mi oneni stima oduoge kor gwenge mopogore opogore. Nyakorom Gajwanga parni kaka wuone en chieng' ngeso nitiere chenro mano mar mine nyalo odiochieng' ma kawuone loja lieta hadhi bedo kabago twak mano mar mine nyalo ka bende antiere kod jakoma mano mar riwruok mong'ere kaka maendeleo ya wanawake ma bende chope studio habro bedo ka twak kode bang' yweyo matin kik dhi mabor. Kete manaka Ochopo samakoro Ramogi TV yango hike mar ariyo yamo to mae ok nyal timore kayonge kaka tera marwa Tarika chiel dwe mar 12 koro wachwake to mana maber chuth The Garden Bondo John Junior kod BV Band biro chwako budho nyaka che Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie mae kik bai The Garden Bondo Kapio Junction Samachon Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Gige muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Pato, chikiwa le mambenge wako wa shaset. Tano mwere na madambe. Acheza chini. Ay. Hai. Unakaa msemu nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maitha ya game tuwa wakelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers mikibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Next on Shambala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. But I have a problem. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709-767-000. That is 0709-767-000.
Nyakwar mgajong mana kana se singoni sani dakika 20 koda haneno kena dakika 29 mano tuk sadek marukini kamoro moro mintiere machiegni etwa kukinyi makawuono mano mar mine wacho okinyi otino makawuono nyakwar mgajwang adwaro mar mondo miwago mbaka ahinya kotendre kod okenge mago mag jiwo mine mano e chenro mano mar mine wacho na nyisi motelo utino makawuono antiere kod jakoma mano mar riwruok mar maendeleo ya wanawake bade makisumo mano Karen Olo amosi ni misawa erokamano ahinya amosi ahinya erokamano odiochienge bedo nade odiochienga ne ber kabisa amor ni umiya thuolo makende mondo abi kar ka watwage matin kowacho weche mag mine. Karen Olo en nga? Karen Olo, Karen Akech Olo en miyo mosebedo katiyo gi mine e yore mag dongruok. Asetiyo gi migawo mopogore opogore korka yore ma international organizations, but sana Karen Olo mor ni tijege mang'eny thothne osebedo kotiyo gi mine e yore mag community. Karen Olo ni en jakom mar maendeleo ya wanawake kaka winji wacho no Kisumu County kendo asebedo jakom kuom higni makoro dhi higni 8. Yes. To bende ng'eni kotendre kod thuolo mar jiwo mine maendeleo ya wanawake ok en mana achiel kuom riwruoge mago ma pachoka ma bende osebedo kora mana kasiro dwaro mano mag jiwo mine e pachoka. Maendeleo ya wanawake ni naneno ka nochake higa mar 1950 manyiso ni en higni 70 chakre ni uchak tiyo kata mana e pachoka. Hiye tij maendeleo ya wanawake riwruok makama kedo ne Ipenjo maber kuom maendeleo ya wanawake. Maendeleo ya wanawake nochaki 1952. To ka nochake gi riwruok mag mine e kinde mag ukoloni. Monde mag governors nobiro kanyachiel. E ndalo makoro kine ka chuo gi ndalo no be women nokomi forefront ahinya. Koro ne gineno ni giriwre mondo ging'i kaka ginyalo tegore e yore mag ohala, e yore mag social development. Koro bang'e to maendeleo kakoro ne waseyudo loch. To maendeleo koro nobedo taken over gi monde mag Afrika. E ndalo no ne yudo ka maendeleo no fall under community development, nenti department migawo mar community development nentiere e sirikal ndalo cha. Koro bang'e ni yudo ka koro mine wa motegno manotelonwa mabe pod nitiere kaka mama Phoebe Asiogiri e mama manokwongo bedo president mar maendeleo ya wanawake. So maendeleo ya wanawake osebedo kanitiere for the last 70 years kendo warango issues wakao motegno kabisa e yore mag dongruok mag social development, political to gi yore mag economic development. Magi gik ma maendeleo timo kendo maendeleo nigi structure mwatiyo godo e community piny nyaka piny. It is the only structured grassroots organization. Migawo machopo nyaka piny kang'iyo dongruok mag miyo mantiere piny e grassroots. Kendo kwa report through the various structure. Kendo watiyo kendo wadwa tenore matin gi sirikal matiyo. Yeah. Agino dhibedo kwa ng'iyo kenge mopogore mana kaka iwacho chani chal mar ochumi bende ang'eni tek to otek gi ji duto. Kotende kod chal mar ochumi e weche mag ochumi akeni maendeleo ya wanawake ukonyo joma mine nade? Mano bi penjo kare nikech maendeleo ya wanawake wang'eyo ni warango yore mwanyalo tegogo mine e yore mag ohala. To wang'eyo nikech maendeleo wanawake en gima ng'iyo kaka wanyalo empower women. To empowerment mag women ing'eni ok nyal bedo kanitiere that economic challenges. And emomiyo ineno kata ka issues nikech watemo mondo wateg mine yore mag issues mag gender. Mondo wakele gimiluongo ni gender parity. Pogruok mar kind dichwo gi mine kik bed moro ma so wide. To wang'eyo ni kama gini chako makelo ga chandruok mogik en ka mama onge gimoro momake lwete. Mane makelo gimiluongo ni gender gap. Nikech oonge pesa to kama pesa onge eme yudo kaka koro issues mag wach kata ni gender based violence bende timore nade bedo mang'eny nikech kama koko nitiere kama pesa onge koko ng'eny. To kama pesa nitiere ji tiyo maber kendo weche bedo maber. To mano osebedo ka hinyo ka duoko mine chien kabisa nikech mine ok ne gin ga gi resources. Even kata kwa ng'iyo kumowae kwa ng'iyo historia mag mine yudo ka resources duto ne nie lwet chuo. Koro sani maendeleo kano bire forefront ne gitemo ng'iyo mondo mine mana kaka nyisi kaka nochako cha. Nochako ni mondo mama obed gi gimoro e lwetgi. So watemo kabisa mondo wateme uplift women kaka maendeleo. But gimatemo mondo aler ni bende mondo ing'e maber ni maendeleo ochalo family, ochalo way of life. En osimbo moro ma ng'ato ting'o. Nikech kata ka in maendeleo kaka koro anka. Iyudo ni yes an ja maendeleo.
Karen en nga, Karen en ja ohala, Karen en ang'o, Karen timo gik, watimo gik moko mopogore opogore. To sana sana wa build capacity mag mine mondo girang yore maginyalo bridge goto that economic gap mamiyo issues bede. To mae emomiyo yudo ka maendeleo be wachak watenre gi weche mag siasa. Nikech kano wachako tiwinjo kanyisi ni warango yore mag economic development, social development, to gi ginene, to gi social development, to gi economic development. To korka political development gi bingine nyaka wangi nikech kune ma resources ipoge. Dong mani ng'e maber. So ok wanyal wacho ni wadwa address issues mag pesa kata ohala kok wang'iyo ni to apokni ipoge nade nikech kar pok kar ka emosebedo kathiro mine. So mago duto gik mwang'iyo in totality so that mine ogoye okang' owuok kama gintiere ka ging'iyo kama. And then bende wachak wang'iyo to mine gi be oket gi a decision making table maginyalo decide magiwach ni oyo apok rach opok marach to manyalo timore mana ka duond mine bende timang'o iwinjo. To mag dito te ka bende ung'iyo en ang'o motimo kata mana okang' manade ma bende ukawo nikech ang'eni kata mana sectors mopogore opogore kotenre kod weche mag siasa bende ang'eni ariyo adek kata mana 2/3 gender rule bende biro bedo ka donjo e iye ka. Iseolero mathoth kaka ginero ma bende utimo. Koro mar mondo mi ukonjo ma mine gi kendo ukawo okang' machal nade? Erokamano ahinya okang' ma maendeleo kawo kaka migao mochung' ne mine, I think is the largest women organization in Kenya. Watemo build capacity mag mine. And kwa wacho weche mag nikech wacho issues mag 2/3 gender rule. To king'iyo maendeleo karka ibiro yudo ni thoth mine ma jo maendeleo, thoth mine manie siasa right now gin mine ma at one time or another ne giri interact gi maendeleo ya wanawake. Anyalo kwano ni kaka mine kaka koro Phoebe Asio ma wacho go, anyalo nyisi mine kaka Charity Ngilu to kacha kadugo kendo korwa dala e pacho mondo koro ng'ene to jo maendeleo gi. So most of our members wachiwo platform ma mine nyalo tegorego kisiasa mondo gichung' nikech samise miyo mine duol monyalo chung' godo mondo wuo godo kendo mondo tache cha onen. Iyudo ka koro yot ne mondo otim ang'o okaw issues mag kaka kuro mag siasa gi. Koro ko wacho 2/3 gender rule, that is something that is very engima nyaka wawuoye maber. Adiri constitution kano keti to nokete mondo okonywa e yore mag gine mondo okel mine bridge that gap mondo miwa that 30%. Mano no osebede kendo no wamora ahinya nikech ne watemo koro mondo at least women manie grassroots mondo bendo yuda ngo opportunity nikech lere kinde mine ineno ka ne tek matin. Lero e kind mine gi chuo nyoche bet kadwa pek matin nikech challenges ma mine bedo godo kaka koro miyo iyudo kaka koro miyo mondo donjie e issues mag siasa no iyudo ko go through a lot of challenges mondo chopi kata mondo chunga mo declare ni an koka koro kare nadwa chung. It takes a lot of courage. Mano number one. Secondly, iyudo ka resources go bende onge nikech siasa is about resources. Ki onge pesa okinyal chunga nadwa go to wan gi mine motegno malich but because of challenges magibedo gogi nok ginyal timore nade nok ginyal wuok. Koro wach mar 2/3 gender rule ne to nokonyo wan nikech maendeleo bende ne nitie forefront ka champion this. However, gimunego wang'e ni to 2/3 gender rule okonyo wa to what extent nikech wan ng'ine maendeleo is about grassroots. Nitie migao mopogore opogore kaka kanisa wach ma champion gige mag mine but the only organization mang'iyo ni to that mama mina this kata mino chieng or Wanjiko kaki wache gacha bendo yudo haki ne kata ratiche monyalo chopo go mo wach ni anaonge pesa anaonge gin but anyalo chung maduonda otimre nade owinjre. Yeah, so kanye ma wantiere makoro mane pogrok mar samoro gi duonde kata mna riwruoge mamoko ma bende kedo ne dwaro mag joma mine nikech kinde ka kinde kwang'iyo kata mna kaka mine samoro kedo negi tikedo negi to kwane kata mna ka iluwo ni kedo makamano ne ochopo kanye ne ochopo okang' mokonyo joma mine kata uyo. Penjo maber nikech mano gima osebedo ka concern wa kaka ok kaka jo maendeleo kende but kaka mine ma concerned about mine man grassroots monego bed ni ikonyo. Gini kano kete it was the spirit was good. No kete gi chuny maber kendo the intention ne ni mondo teg mine ka mondo miwa nafas especially mine moko ma wanyalo wacho ni voiceless mondo bedi so that kata ginyalo donje siasa mondo gikonyre. The idea was not ni koro kokaw 2/3 ja no kokaw mine to me position to mano koro semiwa gine ne positions wa no. The idea no ken kawo nikech miyo nyalo bet kanye anybody can be a woman but wang'eyo ni tire mine be magin chuo in the sense that gin giwinjo mana duond chuo ipenje ni kata kapok odhi kamoro to penjo ni to wuon ng'ane or so and so nikech gibedo controlled.
nyocho uketa karka kwa ngadi kacha tagonango. So for as long as that is happening, mano nyiso nangowa ni that grassroots woman voice ne podok nyal chopo nikech duond chwe ma pod wuoyo kanye kuonde monego decision making tables go onego bedie. So to that extent that mine no keti mano to yes, mano ta yie godo nikech ne wantiere gi 47 women, but I mean mano dogo medical wantiere gi 16 women is Senate. So to that extent the face of woman is there, yes, but gima wang'iyo ni to duond mine bende chopo ma that woman manonego bed ni wang'iyo challenges moyudo ni to poverty mane nitiere, issues mag pi, issues mag katamna ginene food security or insecurity for that matter, issues mag san nikech shida mag mine gin ga cross cutting from Kisumu to Kure gina the same. And gima wadwaro en ngama understand makata kodhi kuchocho to ng'eyo ni chien rach. Chien rach nikech no ae piny. Nikech shida ma affect a woman in an urban area. Kata dhako moro mabet lwete nitiere gimoro. Opogore gi shida ma affect that woman manie grassroots. Emomiyo inyalo winjo ni ng'ato wacho niya ni aonge go. To samo wacho no onge go paro ni samoro onge 5,000 or 10,000. Nyaka bed ni nyalo resonate kata donjo ri kiparo. To gi kimawazo gi a woman man piny ma konyisi no onge go tingeni odno idhi ninde kech chieng'no. So that is something that we had envisaged lakini ok poko timore maber kaka ne wadwaro, and it's something that we hope ni kata in biro maybe wanyalo review nikech the spirit ne ber, but no, it was not thought through. It was not thought through mondo or empower that woman in the grassroots. So we ended up in a situation where yes, a woman is there sitting there, but oko champion the cause of the woman. Nikech oko resonate kode. Oko understand gima chandruok en. Gigima noteroji. So it is important bende ni mondo koro, even as we look at the new constitution, as we review the constitution, mondo wangi ni to ere yo mane maji nyalo dok piny mondo wangi voices of women mondo wangi ni to inyalo lose nadi mondo konywa better. Yes. Mathulo mar kata mana bedo gi od bura, kata mana bedo gi mine ma bendo telo ne od bura 47 okoromo. Mano thulo mag woman rep. Donge? Okanyalo wacho ni okoromo. Gima temo wacho niya ni to wangiye yore mod, for instance wami example maber. Iyudo ka nitiere kinde mane kata kaka yiero women gi mondo dhi kanyo e od bura ka, iyudo ka samoro yiero gi political parties. And in gian wangiye maber ni the political parties gin ga controlled gi men. Mano it's an open secret ma everybody ong'eyo. To ka gin kama iyudo ka seche mi yiero jok madhi gi Mano ka watch about women rep, awuoyo about kata mana nominated people gi. Iyudo ka seche moko there is a lot of influence from men on who is going to be picked. To pokwa kalo kangno. Mano kotenre kod laro otiko, mano mar chama. Mano kalor laro otiko mar chama. Iyudo ka nitiere a lot of influence. Nitiere a lot of influence on in godo koso in related gi nga. To nga moyieri no or jok moyierigo inyalo yudo ka sana samoro dipo kichopo kucho to gin kore metimo ang'owa itamo winjo duondgi nikech kokiwuoyo maber to samoro ka dipo kitimo ilus komni. Mano bedo kamano. To korka women rep adieri women rep no ogawe kamoro gap mane nitiere. That one is okay. Ogawo kanyo, but whom do we have in place? How do we connect maber gi jopiny mondo wakonygi yo? And remember, women rep is coming to an end. Iwinjo no kete mondo otegwa mondo wabed in a position wanyalo compete gi men kwarito wanyalo tiegore kapok warito mondo wadwa fight kodgi in other political positions. Ero kama na kare ni nyisa ni wadongi matine dakika dek mano mar mondo mi watiek tok makama konyal tieko nikech wangi ni ntiere mine mathoth mabinde kata koro neno wasani TV mar Ramogi kata mnembui magwa mopogore. Ng'at nyalo penjo ni to na maendeleo wanawake mabendo sibedo kuom thuolo mano mar higni ma oheo kata mana 70 ka anadwaro riwora gi maendeleo wanawake ariwore kodu e yo machal nade une counties adi e kor gwenge ma pachoka. Ero kama na inya maendeleo ya wanawake nitiere 47 counties. Migawo ma structured from the grassroots kaka na nyisi cha from the village ward nyaka malo mwachopie national. So wantiere kamora mora e Kenya ka. And maendeleo kidwa register
En ing'iyo ni wuok e county mane, aito idhi ng'iyo sub county mane miwuoke, sub county mane miwuoke, aito chak idhiye e ward mane miwuoke, tibedo registered at that level. But I'm so proud of Maendeleo nikech kata king'iyo, Maendeleo is the only organization mok ng'e niya to in gi mwandu machal nadi, to isomo machal nadi. Wang'eyo ni nitiere mine mariek mantiere gi leadership skills, mine man gi wisdom to kosomo. So iyudo ka Maendeleo karka oting'o mine te manitiere gi lony ma Nyasaye omiyogi. Yes, so mane gima timore. To kata king'iyo sigand Maendeleo kata sani kata king'iyo, iyudo ka thoth of members of parliament ma wantiere godo karka. Kata ka kao Kisumu County kumana wuoke matele, iyudo ka thoth kata mana the last election ne wan gi mine wa Maendeleo ma take forward nikech watemo tiego gi kabisa politically. Omiya forum moro minyalo tegno godo, so it provides that platform. Kata king'iyo Mama Rose Nyamunga manom life member mar Maendeleo, mosebedo senator, kendo sani neno katiyo matek politically to kendo issues mag dongruok mag dala. Kichak ing'iyo kata ng'ato kaka Mama Rose Buyu, Honorable Rose Buyu, makoro sani nochako kaka women rep, kendo sani kore neno ka en MP wa mar Kisumu West, mago jo Maendeleo wanawake. Kata kendo ing'iyo election mokalo manyochi iltemo lar weche mag women rep gi, iyudo ka most of them ne nitiere kanyo. To kata kaka wang'iyo kata mna Charity Ngilu gi the others. Makoro mine mabende wacho gini moko mabende koro utiego kaka Maendeleo ya wanawake kusema. Mosekalo through Maendeleo manoa chakre piny kagibiro. So me that opportunity minyalo gine to kata kwang'iyo kata mana boards and other places Maendeleo serve. So we serve both at the highest office to gi piny bende, iyudo ka bende wantiere kendo temo kabisa mondo wa interact gi community nikech wa understand issues mag community. Kendo sani wadwaro kabisa maji kaka in kata kidwaro kaka minji wacho no, damora inya kibedo kama na jabango maiketa member. Koko mano Karen lo tulo mano miwo rumo. Wachni mogik ni nyakor mgajwanga. Aya nyaka luore kod thoru wach mano wantiere godo marajiwo mine hotieno makawuono di wach nango kamerin mari. Okay. Ero kama na inya kendo komiya thuolo ni kata ka ero en a bit short, but ajiwo mine ga kamora mora magin tiere mondo ging'eni pod wantiere gi kind watima tek kabisa ma onge gimoro gima nyalo kaka wanyalo konyore kok watemo bedo gi economic empowerment. Nyaka wang'e kaka wanyalo donjo e halni wande puro kata ng'o mondo watim ang'o mane manyalo konyowa. To kendo wawacho ne mine kamora mora magin tiere ni bende watem kabisa mondo watudre gi sirikal kata migao manyalo konyowa mondo wang'i kaka wanyalo songo mbele. To gi join Maendeleo ya wanawake nikech kanyo kama mine tegore kendo kama organization mosebedo ka chung' ne mine matek e yore mok economic empowerment, political empowerment, gi social empowerment. Ndikruok en nono, bedo member en nono kusana? Absolutely free. En mana ni koro ing'e ni gimoro nyaka bed receipted, minyalo chulo 100 kidwaro bedo ordinary member ato gi 1000. Wakete minimum nikech wadir gi mine mwang'eyo ni yuto gene piny. To Maendeleo biro tiegi machopi kama idwaro. To go kamano mine constituency wa en achiel. Tabu wa en achiel. Kamora mora mwadhie. Wa support each other mondo wadongre kendo wakel changes monego bedni timore e ngimawa to gi ngima mar society. Erokamano ahinya Karen. Waguni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa kaka TV mar Ramogi otieno makawuono mano kaluwore kod twak e chenro mano mar mine wach. Erokamano ahinya. Koko manya kor mgajwanga mano Karen Olo jakom mano mar riwruok mar Maendeleo ya wanawake bade ma Kisumo mabende matwak godo otieno makawuono kotende kod thor wach mano mar jiwo mine. Kabende winjo Karen kabende wacho wani joma mine mabende deher riwore kod wanawake kata mna mano riwruok mong'ere kaka Maendeleo ya wanawake untiere thuolo mano mar mondo miotiego kaluwore kod sectors mopogore opogore e pachoka. Nyakor mgajwanga dakika en 47 tok saa 3 mar otieno. Yienwa mar mondo miwako yo matin aduogi mathoth mano e weche mago manyien mago OIMORE. Kik dhi mabor. Yo mtu wangu ni aje? Vipi? Ko fresh? Niko poa. Umejipanga leo? Mimi ni mtu wa view sasa mbaya. Wewe ni mse view sasa mbaya. Kabisa. Una watchingi nini on view sasa bro? Beki. Beki. Na
Morio best yangu pia alikuanga Inspector Mwala. Saa zile nataka nione zile wakati alikuwa. Narudi tu kwa view sasa. Wagwan bro, wagwan. Napenda hivyo. Unaweza cheza na *487 *3 hash. Wagwan. Chezeni na view sasa. You never know. Ni wewe ndio unaweza kuwa napata next na nikipata umejipanga. Unakuona ka lunch mtu yangu. Vile boys wangu hapa hivi nice. Si ndio? Hata sasa hii naenda kula nyama. Noma. Kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2 hash and get your airtime PAP with zero transaction costs. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kubaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Pato, sikiwa lema mdenge wako wa shaseti. Tana umore na madambe. Acheza chini. Hi. Unakaa msemu nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maitha ya game tuwa wekelea na shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Nyakoro mgajuanga machiegni wadhi nyime gi weche manyien otieno makawuono. Ne wach mabende nami motelo kaluwore kod lala mano mar teko mar sitima e kor gwenge mopogore opogore pacho ka. Wadhi ne kaunti ma Kisumu e yor ong'we yamo. Gisani atudra gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero ni chal mar lal mar teko mar sitima. To chal nade e kaunti mano ma Kisumu. Ponono ni oseduogo kata oyo. Millicent, OIMORE, chal mar teko sitima Kisumu chal nade? Erokamano ahinya Sharon, OIMORE ahinya. Chal mar teko sitima kaunti ma Kisumu kaendi chalre achala kod kuonde mamoko kaluwore ni mudho mane omako gwenge mopogore e Kenya kaendi. Chal kod Kisumu kaendi kano chopo saa 2 to yudo ka bende ambulance chopo ot to mudhono ne obiro machal ni teko sitima nolal kuonde dak mopogore opogore kaunti ma Kisumu kaendi. Kaka naparo ni ne ubi token mano rumo matemo nyiewo kanyo, kata kamano bang'e adoga fwenyo ni kare ok en wach token stima emolal kuonde dak mopogore opogore kaunti ni, kuma bang'e bende kani aling matin taneno ka bende oganda mawuok e gwenge mopogore opogore e Kenya kaendi kamoting'o Kisii, Homa Bay, bende jogo bende wuok kuonde mopogore e mama Nairobi bende ochako wacho kaka gine mudho. Mano ne nyiso ni chal kagima mudho no endi ne omako thoth gwenge ma pacho kaendi kaluwore kod maybe ng'ukruok mane nyalo bedo kowuok kuom kambi ma ochung' ne keyo teko stima. Nayudo thuolo mar wuoyo kod
manager mochung ne ng'iyo kaka teko stima ikeyo e kaunti ma Kisumu kaendi ahinya to e chuny boma kaendi Mr. Okumu ma bende na penje ni to ng'oma timore ang'o miyo stima olala poya nono makata onge notice moro amora nogol ni nitie kuonde ma stima dhi lale to onyalo lero na ni en stima momako kamoro amora nitie kaka ng'ukruok obedo kata kamano giseketo chenro mar chako duoko stima no endo kuonde pogre manyaka sani wan gi kuonde dak e kaunti ma Kisumu kaendi ma stima no oseduoge kaka Mamboleo, kar dak Malolwe, moko kuom kuonde dak ma bende ni e chuny boma ma Kisumu kaendi bende teko stima osechako duoge. Kata kamano gi sani nitiere kuonde ma pod odong' ma bende teko stima no pod odong' pok oduoge but onyisa ni kaka gimedo keto chenro gimedo keto okenge makare mar neno ni mudho orumo gitieko kabisa giduoko teko stima e kuonde duto kapok ang' piny oru ma ochopo odiochieng' makiny. Mano nyiso ni kapok ochopo saa 6 ma waloko godo odiochieng' ma kawuono. Koro pod wamedo mana keto wang'wa warito nikech kama wuoyo kodi achiel kachiel ni kata report ni achiwo ni kane mudho kaendi arito kod geno mana kaka osenyisa kod manager mar kambi ma keyo stima e kaunti ma Kisumu kaendi gi tiketo kenge pod arito neno ni to bende ang' noduogi koso obro duogo mane kuonde ma bende giseyango ni teko stima oseduogo ne ore. Ka ionge penjo moro Sharon to mano e kaka chal mar Kisumu jalo kotenore kod mudho ma bende okwako gwenge moko kuom gwenge ma pacho kaendi kotenore kod alal mar stima. Ka kamano taduoko ni e studio Sharon. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom ler ma kamano. Ng'eni kaunti ma Kisumu en achiel kuom gwenge ma bende stima olale. Kata kamano Kenya Power to wacho ni ok gin gwenge te ma bende stima olale. Gwenge ma stima olale midusa mag-gi temo mar neno ni achiedh nade ma kamano otieki. Kopogore gi mano landruok mar kute mag ayaki kowuok kuom miyo nyaka ne nyathi medore thoth counties ma pacho ka. Ma kata obedo ni report mano mar KDHS higa mar 2022 to noyango ni atamalo maduong' mar mine pacho ka konyore e osiptende. Kaluwore gi report mar duol matayo chenro mag gayo tuoche e pacho ka mong'ere kaka National Syndemic Diseases Control Council, kata obedo ni kwan jogo magamo ayaki odok piny, luoro nitiere ni nyithindo mang'eny nyalo bedo gi tuone. Dano Londe lerono mathoth. Lipot mogol kod duol matayo chenro mag gayo tuoche pacho kae oyango ni landruok tuo ayaki ne nyithindo minyuolo kowuok kuom minegi medo idhe counties duto ma pacho ka. Kata bedo ni kwan ji manyien magamo kute mag ayaki odok piny gi 47 e pacho kae kipimo gi higa 2019, lipod National Syndemic Disease Control Council oyango ni counties manitie na mchumbe nigi medruok e kwan nyithindo magamo kute mag ayaki kuom minegi. E higa 2021, kaunti ma Mombasa nondiko 6.3 malandruok kutegi kuom miyo nyaka nyithindgi, kwan mane omedore gi 1.6 e higa mar 2022. E kaunti ma Lamu, kwan landruok ni omedore gi 1.4 ka kaunti ma Taveta nondiko kwan medruok mamalo gi 2.9. E gwenge ma ugwe, kaunti ma Wajir landruok mar ayaki mar miyo ne nyathi omedore gi 2.3 kowuok 27.3 e higa 2021 nyaka 29.6 e higa 2022, ka kauntis mag Mandera gi Kitui omedore gi 2.1 moro ka moro. E gwenge ma Imbo, kaunti ma Vihiga omedore gi 1.9 ka Busia kwan ni omedore gi 1.8 e kind kauntis mamoko. Kata bedo ni counties mag Nyanza ondiko kwan mar dok piny landruok kutegi kuom miyo ne nyithindegi, landruok mag kute mag ayaki e counties mag Kisii kod Nyamira omedore gi 0.6 gi 0.2 kaka giluwore no. Liponi oyango ni landruok makamagi kelo luoro kendo nyalo keto piny Kenya kama rach, to moloyo sechegi ma riwruoge ma osebedo ka siro piny Kenya noyango chungo sir ma gichiwo ne Kenya ni chenro duto mag kute mag ayaki kochopo higa 2030. Bende lipodni oyango ni ji 20,997 nowito ngimagi ne kutegi mag ayaki e higa 2019 kipimo gi higa mar 2023, ma ji 18,743 osewito ngimagi gi tuoni mayango dok piny ma tho gi tuoni gi 12. E kwanni nyithindo ma wito ngimagi nodok piny gi 47, rowere 15 ka tho jomadongo nodok piny gi 3 kende. Kata bedo ni report mar Kenya Demographics Health Survey higa 2022 noyango ni thoth joma mine ne konyore buo joma olony, penjo maduong'
en ni ng'ikruok ni kanye e lweny mar geng'o landruok mar kute mag ayaki kowuok kuom miyo nyaka ne nyathi. Diana Olunde, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mgajwang machiegni mesawa mar weche tuke. Tim mar Gor Mahia odiochieng' ma kawuono noyudo bas manyien manochiw kod Eliud Owalo Foundation. Bas ma kamano mating'o ji 42 nokwongo sungi e chuny boma ma Nairobi kowuok General Motors kapok notere Kasarani kama nochiwe ne Kogalo. Jatend migawo mar tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo nowacho ni koro gimodong' en manyo ne Gor udi ma jotugo biro dakie kaachiel gi manyo kaka inyalo ger paw tuke mar Gor. Jotugo machon gi masani mag Gor noyuoro e nyasino. We promised you a bus. I've delivered the bus. Akelo kozoka kelo. Akelo kozoka kelo. Now we want to go a notch higher. We have a bus. The next stop is for us to get a clubhouse and a stadium. Kogalo oi! Kogalo oi! Kogalo oi! We will do everything possible to ensure that Gor Mahia as a club gets facilities which is befitting of the status of Kogalo. And we'll work with you, we'll work with our friends, both in Kenya and abroad. Mano moro koda ilo mabende nokwako pafo odiochieng' ma kawuono mano ma Kasarani kama na Gor odiochieng' ma kawuono nochiwnegi bas mabende jomoko wacho ni en ndege mapiny. Kopogore gi mano par ni Gor Mahia bende odiochieng' ma kawuono nodhi amodhi mano mar 0-0 gi Murang'a Seal. Tugono nogo e alap ma Kasarani. Kocha mano mar Gor Jonathan McKinstry olero ni oyie gi point achiel ma yawuote noyudo. Kwa kulia kwa fufu kwa charge na wado kutafuta pesa ni Chengo Mala kwa kiboni pesa kundi Owino kwa charge anajaribu kupita Roni Onyango anaandaliwa pembeni kulia anaileta cross Onyango anaileta cross Sigomana anamwandalia Roni Onyango